Machiegni nyakoro moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e kar chung'o bura ma Ugunja wuok tung' mosuo gi moko kuom josiasa mag ODM magiwacho ni nyayo siasa mag pogo oganda ahinya to bang' romo mag galamoro manyocha duond bura obago e kaunti ma Kisumu ka giwacho ni kinde osechopo mowinjore josiasa mag ODM olos kod duol achiel. Kotelne kod jakom rowere ma Ugunja Dan Nyibule, jopiny go nomedo nyiso geno margi ni ogai mar ODM Oburu Oginga oromo kod lemo kendo gin kod adier ni Oburu biro tayogi makare e kinde ma duond burano oikore ma chako twak gi UDA motelo ne yiero maduong' mabiro. E kindeno, ne gikwayo josiasa ma kaluo momako lemo mopogore e piny owacho mondo ochwal chenro mag dongruok kod bugo grube mag wakeyni kod rowere kaka yo mar keto omenda e ofukgi kendo bero ngimagi. Jogo ma osebedo oko kago joma ni chama mar ODM, wan sani wan jo ODM motelne go buru, wakwa ni jogo obi mondo wariwre karachiel, mondo ODM obed achiel, joluo oriwre karachiel mondo joluo obed gima achiel. Jogo ma dwa kelo chochni i party wa ma ODM ka bang' Kisumo ng'eny ji owacho weche mang'eny, but an adwa wacho ni jo Nyanza kendo jo Siaya gi jo ODM duto te, ODM pod en party motegno. Otegno koso ok otegno? Otegno. To gima an kod okwayo kaka youth, wadwaro youth empowerment. To youth empowerment ni kaka wanyalo yude, kaka waziri sani mbele kanyo e stima kanyo, last mile ni seche ma gikelo poles ma idwa tumgo ji last mile. Amed jiwo ni wach empowerment kata youth empowerment kata jiwo rowere e tieng' mopogore opogore mondo mi wane kaka yudhe nyalo yudo gimo ma ginyalo bet go ofuko. Keche ka empowerment kama kamano onge to bet nyalo bedo ni yudhe bo koso gima ginyalo keto e ofuko kendo ginyalo donjo weche moko machielo manono. Jodolo e kar chung' bura ma Rangwe, kaunti ma Homa Bay dwa ni josiasa e counties ma kaluo othegre gi pogruok e kindgi kod siasa makelo koko mosebedo ka ineno e gwenge mopogore kaluo. Jodologo wacho ni mutni masani ineno e piny Luo ne ok nyal bedo e kinde mane ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga ne